Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ameda Jabrado. Alomaro. Mawuodu Kenya. Yaga. Ineno Chuny Onagi TV. Amedo Chuny min Onagi Maria. TV. Nyathi ga Adundo kinyi. Jaluo. Nyathi gi dama. Nyathi gi nduoko. Nyathi gi wende. Sauti Rumba. Nyathi gi tonio. wantiere iluongo ni Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Kaka kawuono be en tarik 8 dwe mar 5 higa mar 2024. Nyathi Nyakach, higa ringo piyo manade to ndalo be ringo malich manade? Higa ringo piyo, kawuono be en ladies night. Ehe, en cha kawuono cha tich adek. Wednesday. Wednesday. Onge wach, wadwa kelie budho makare be ka budho kaluwore ni en kawuono chieng' tich adek, chieng' ladies night. Wadwa kelo ni pado moko mamit, pado moko mayom ma wadwa kigodo e mood. To matayi e chenro ni masani en an Betha Achieng' nyathi Kajulu. Velma Ayieko nyathi Nyakach. Kawuono dak itieko? Kawuono katieko, atieko ka achako ka, then ka atieko ka ameda ariyo adek. Ariyo adek. An be kawuono an kodi, an be kawuono nawacho ni an be chakre kawuono ok adong chien janeno mara nikech saa bet oseringo ahinya kane pod ne wan chien matin, nitie ariyo ariyo moko mane iloso to at least technician otimo piyo. Koro adwa mana ni mondo arwaki e twak. To kapok arwaki e twak, wadwa ni mondo iyudwa kanyo Facebook at Chuny Onagi TV, Twitter kacha tabedo at Chuny Onagi TV, YouTube marwa kacha tabedo at Chuny Onagi TV. To namba wa mar simu cha parne joneno marwa. Namba mar simu be kik wiyi wil go kanyo ma en 0 7 4 3 6 7 3 5 2 3. Kaluwore ni kawuono en chieng' tich adek, chieng' ladies night, kik wiyi wil mar rwako jomibet godo e budho nikech sani ing'e ni koro wan e godhiambo. Bas bas godhiambo ni ing'e ni weche isekadhe mang'eny chakre gokinyi nidonj kari mar tich, kari mar ohala mi cham nyaka gimiluongo ni lunch moro matin. Sani koro ing'e ni kaka chiemo oridore, nyama choma moro mwachamo cha Velma, koro ing'e ni kaka sani oridore to ober gi ngolo moro mayom, pado moro mayom makadhe iye to gi twak, twak be mana mamiyi nyiero matin to in be ichangia matin kinyisowa ni to sama wamiyi nyierono in kanye to in gi ng'a gini. Yes. To ibintie gi ji ariyo moko adek minyalo gwelo, minyalo donjo godo e budho. Minyalo donjo godo e budho. Velma, ok ang'e ni kori kono ji adi mosedonjo e budho to kata ji adi mosegwelo jowetegi mondo odonj kodwa e twak ma kawuono ni. Wan kanyo gi John Otunge, John Otunge wuod Seme. Wan gi Molly Mboya, wan gi Irene Emma, wan gi Jochuny Onagi TV donjo gi top fans mag gi te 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 te. Jochuny Onagi TV donjo gi staff mag gi te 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 te. Wan gi wan gi Chuny Onagi TV donjo kanyo gi Betha Obangi CPA PLLC. Wan gi Atis Pesa. Wan gi Chuny Onagi TV donjo kanyo gi Dr. Miguna Miguna. Ma dibed Miguna Miguna mang'eyo cha koso Miguna Miguna moro? Mae Miguna Miguna ming'eyo ma jak ma wuod Kano. Wuod Kano, wuod Kano warwaki mang'eny kendo med kete mana Chuny Onagi TV. Koro kaka wacho ni sa osemayowa wang'wa Velma nyathi Nyakach. Yes. An to twak man go kawuono en twak mamit. Wadwa mana winjo. To mayom. Yes. Kinde duto iyudo ni ng'ama dichuo tiyo Nairobi. Yes. Kata tiyo Mombasa. Kata town moro amora, kata mana Eldoret. Yes. To awach ni oja Kano, wati gi Kano. Kano piny maber. Wati gi Kano. Yes. Kuma rech ogo e tach, mumi, mumi maka make dhoot. Gi kamongo. Gi kamongo malich. Magi ng'eni gik moko iwuok ni dhi manyo oko. Yes. To gi sire, bing'e sire? Sire. Rech mar sire ing'eyo? Ochal go koko. Nyakach, mago ok pim sani, Nyakach bor gi Kano jowadwa. An ago mos ne joma wuok e wi got. Koro joma ong'e sire, sani sire wamako mana e dhoot. Iketo mana besen moro kamae to kwit tisekawe. To koro sani imako sire nade kaluwore gi koth machwe? Sire ringa ringa. Sani ni donge koro ing'e no yot, koro odonjo nyaka ei ot. Sani koro kiwuok ne dhi make dhoot. Koro besen ema itiyogo Sani kama. in kumine ni chung' e wi mesa, kok idwa ni pi oteri cha. Yes. Chung' e wi mesa to besendi moro kanyo. Intiego mana kanyo mitego. Koro an wuon parwa tiyo mo Nairobi. Yes. To kaka a nyathi Kajulu ni. Nya Kisumu. Nya Kisumu to adhi ayudo Jakano. Yes. Koro wan Kisumu wate. Nikech Ugo Kano be ni tach. mana ei Kisumu ka. Kisumu ni Koro an awacho ni an to ng'ama tayo korienye wang'e to ok adag go. Yes. Amanya manya matayo rienye wang'e ka an. Mong'e dak mar town. Amenyo. Nyathi Nyakach amenyo. Awinji. Awuotho. Apo awacho mani a Jakanoni. To katimre nade? To kawe. Kare Jakano tiyo buore nyathi Nyakach. Jakano ka tiyo buore, to ayudo Jakano man nigi jonyuolne te. Mama pod ngima, Baba be pod baba pod ngima. ngima. Weyni, In-laws. asemeche be pod nitie. Awinji. Koro Jakano ni kochopo chieng' monego bed nodok e tich, dong dong nokwa rusa mondo koro oterane wazazi. Wazazi ogoyi. Iluongo ni for recommendation cha. Okay. Jakano koka dwa weya Kano ka ni en odhi tiyo, en odhi e tich. Koro anyiso jakano ni to wuod ba, to dala miweyae ni, ah, donge an jaodi. Yes. Eh, ah, donge koro kasebet min ot to iweya dala nang'o? To nyisa ni aa, dhako dong' ga dala, To dichuo dichuo dhi ema dhi e manyo pesa. Dhi manyo pesa. Dhi e boma. Kosedhi e boma to onyalo komo oyudo matin no ne ng'ama miyo modong' dala. Koro an adong' ni kopo na dichuo to nitie buore. Ok ang'eyo, kinde duto ka wakelo ga twak to wachako mana gi iye, iye ka. Iye ka ema Akia ni wamoke go. in wachni ikawe nang'o An nyathi Nyakach? wachni an aonge dichuo ber ka dak e boma to ng'ama iluongo ni miyo kata ng'ama dhako onego bed ni dong' dala ng'iyo gik matimore dala. Onyalo dhi e puothe moro, onyalo pidho alode moro. Odong' kae onyalo ng'iyo nyithindo kata ka in gi dani kata in mana gi kwaru kanyo to be pod inyalo mana dong' gi jogo. Nyoro ing'e ni nwabet gi twak ma ang'ado line ma adok kocha. Ah, nyoro naneno. Ah, kawuono ok adogi. Kawuono to an. Ah, ah, kawuono ok adogi. In nyoro- An awacho niya. Awinji. An ok aloko dak. Iwacho ni nyaka Julu moloko dak kanye? Kano. Kano. Ok achi jo Kano. Ok achi Kano. Ichi kanye? Achi Onyango wuod Akan wacho e duk ne awacho. Erastus. Erastus. Achi Erastus ma ja Kano. Awinji. Ok achi Kano. In ok in Iwinja? Ok achi Kano. Ok in chi Ah, Kano. ah. In chi Erastus. Achi Erastus Ma ja Kano. ma ja Kano. Okay. Koro sama Erastus dwa kawo abola ne jo Kano to en en buore an adagi. Kadwa chako kodi Betha kapod wago mbaka, mbaka iye lach. Mbaka iye lach. Sa ema kuna we, but ka sa oloyo wa kiny wadhi mbele nikech mae Kaluwore iye ga lach. achiel ariyo adek Mm. gi koro ika ma sani antiere go ni. Kaka nini Gi ni. kaka inena ni. Yeah. Iwacho ni apuoyo tin to gorudi. Aha, ayie. Koro kaluwore gi achiel ariyo adek masebedo kaka neno, nitiere miyo moro. Miyo no nokawo, dho ni nokawe dala to chuore noweye dala. To chuore ne en ga ng'at ma polis. Ing'eyo ang'eya joma chon polise gi ne dhi ninyalo tergi maboyo maboyo. Koro tich nodhi okethore ne ng'ama dichuo ni en noweye dala. Koro aki kaka aparo tich nokokethore apani nochung' achung'a chuore ne tich then nodhi to odhi ogine odhi olo bura. Ka nolo bura to nokawo nyadendi ni dala ka dong' noduogo oyudo nyadendi ni ka ni dala gi min gi. To onyiso nyadendi ni an isedak dala ka gaming'a ne pod gin e ot simba. Isedak ot ka isedak dala ka gaming'a gi madhe gini. Koro gima aneno an aneno ni wadhi e boma chuny boma ma Kisumo ka wachak biashara nikech kaluwore gi achiel ariyo adek tija mana tiyo osekethore. Gima gima maseloso ma dang' akwan bende onge. Koro wanyalo dhi e chuny boma ma Kisumo wadhi wachak ohala. Ne okawo nyadendi ne achiel kachiel nyaka e chuny boma ma Kisumo. Kane ose gibiro gidak gidak gidak. Ndalo kono noyudo ka nyithindo nyithindgi pod tindo. Iwacho ni samoro samoro dhakono ne pod tin. Oyiene dak gi chuore. Gidak ma nyithindo gitimo atima biashara mane gitimo atima gigi ma gipuonjo nyithindo ma nyithindo otieko skul. Ma koro nyithindo chopo kama nyithindo tiye. Ruoth norie bade ma gigero plot gi moro ma gin be ginyiewo lo gigedo. Gidak adaka kamano koro ochopo sani koro ochopo kama koro wach tek tweta. Dichuo dwa ni miyo odhi dala, nyithindo be dwa ni miyo odhi dala, miyo be ogo nyon ka ni ok odhi dala. Shida moro noyudo miyo ni matin, nitiere nyare moro noleng'o lewe notho. To koro kaka being ni dalagi nitiere pinje ma pinje ma Aringa kocha. Koro chik mi wuoro ne dwa ni odhi okaw nyathi nyare odhi oyiki. Odhi oyik korgi. Dala. Dala. To miyo notamore ni en onge kaka inyalo kaw nyare idhi yik dala kuchocho to pok odak dala. Nochuno gi ma gikawo nyakoni ma giyiko kuma ginyiewe loni. Odhi kamano. Koro wuoyi maduong' be ne gin godo ka. Ruoth orie bade kuom wuoyi maduong'. Wuoyi maduong' ing'e ni min gi gi wuon gi ne pok ogo dala. Apa ni chike mag joluo nitiere kuonde mantie ma pod nitiere. Koro wuoyi ni kaneno kamano en be nodhi onyiewo lope mogero ode. Koro chik nitiere ka matek. Miyo gi wuoro ok nyal donjo e dala wuoyi ni nikech min gi gi wuon-gi Pok pok ogo ogone dala. dala. Mhm. Koro en ywaruok ka, miyo be pod owaganyo ni en ok odhi dala, ok en chi dala. En nosenyiewo plode mogede, ma plode mogede ni ema pod odwa, obiro bede nyaka otho. Koro nyithindo ochung' gi wuon-gi, miyo ochung' kendgi. Koro in kaka iwacho ni miyo onego bed ni dak gi dichuo e boma. Koro mago e achiel kuom gik moko ma kitemo ng'iyo. Nyathi Nyakach, Iyudo gima kibagni. temo wacho en kama. Nitiere dak e dala gi bedo gi ot kata gi bedo gi dalani e dala Yes, kumitede. yes. Awinjo. Gimomiyo an agoyo dak e dala niya, an be bedo gi ot e dala kumitede ber. Mano number one, mano gima kata an be mora ahinya e atona gi kae. But gima ok anyal support en ni an ema dichuo kawa to weya ne mama gi gi baba gi ne anyuola ne to en owuok odhi tiyo. Ang'o ma mona mona adhi adhiya kode to wagero ot koni. Koro kadichiel kadichiel Tidhi atimra lime. nade? Adhi lime nikech ang'eyo jokano nikech otunge. Koso nikech nikech eras Otunge, otunge wuok kano. Ah, eh, bas. Koro- Era- Erastus. Ah, Erastus. Ang'eyo jokano nikech Erastus. Be iluonga ni nyaka Julu moloko dak kano nikech Erastus. Koro an Erastus ni notera mana kano nikech jo nanyuola ni koso notera kano nikech en. An chi Erastus koso an chi anyuola gi jok Erastus. Dong' mano janeno wa kamoro amora ma intiere inyalo duoko penjo mar Betha nyaka Julu. Miya uru duoko no. to- Nikech an to apingo ni dhako onego bed ni dak dala, dichuo dak town. Nikech mano ema dhi kelo wich teko moro ka sama koro time onyisi ni nitiere time machopo ok inyal dak e Biblos town. ondiko ni aweyo mama gi baba to Erastus na be weyo mama gi baba to waduogo wabedo gimoro adi gimoro achiel. Ere kaka adwa bedo kodi gimoro achiel kiweya kano to in idhi Nairobi. Luwore gi tich ma be itiyo be. E tich mitiyo no ema wadhi adhiya titiyo to adak kodi. Tijno tiyo atiya to an kodi. Reagan Okinyi wacho ni amosou te. Erokamano Reagan wakawo. Tich tiyo atiya tich to ber. Ok adagi. But anto dala to kadong'e. Itamori ni ok idong' Ah, dala. ah. Ing'e niya, kaka ng'ama miyo kaka dhako, antiere gi responsibilities ga monego bed natimo ne ng'ama dichuo ni. To ng'ama dichuo be onego Sama bed gi kabisa gini dhi to gini duogo. Sama odak Nairobi ni, ng'a dwa luoko lepe? Mano to koro we ng'iyo nikech Nyaka ng'e nikech Nikech mae ma- nget na. ma- Ing'e ni mae mana dichuo moter nindo. Bing'e nindo moro notere matut to gol ng'etne adi Achiel. emokela. To mani onge ng'ama ne luoko ne lewni. Mana onge cha. Nikech nuyudoru. kod Mano luo. ne- Samoro ne en kata ne en ng'ama osechako jua kali ne moro. Emomiyo nachako ni kakelo ni Biblia osewacho ni abro weyo ng'awa. Mama ni gi baba ni. To emo bro we ng'awa. Mama ne gi baba. Koro machacha ne pok aweyo ebe ne pok oweyo. Koro emomiyo nyaka noyud ng'ama ne Koro timone. kunde ma mon ma kosedhi e chuny boma kacha cha. Eh. Tu chendo, mon chendo. Owacho acha ni mon chendo. Koro an nyaka julu ni sani koro aselokra mon ma mon dwa chendo. Onge wach janeno marwa kanye mane twak ma wantie godo gi sani wadwa ni mondo imiwa pachi niya to dhako gi dichuo. Be en kare ka dhako dong' e dala to dichuo dhi kata town moro nikech tich. Ehe, kokech Mwangi Jared owacho niya, Abuji buju. abuju buju. Bed mana buta ka. Kiwe dala to iwene, kiwe dala to iwene jogweng'. Kokech erokamano maduong'. Gini nachako jisicho Mano nyathi- mwalimu. Ma mwalimu, mwalimu wacho ni kiwe dala tiwene jogweng'. Lakini an mwalimu kamoro ma kumoro amora ma intie miwinjo kata inenowa. An daye aher mana ni madam wawe dala kuchocho. Eka ong'ere gi ji dala. Koro mondo iwehe ne jogweng'. Luwore gi madam. Jogweng' Ah, ah, luwore. ka onge gimoro ni lure nyathi nyakach. Lure ni lure ni werigo. Huh? Simba en simba. Onge chieng' ma simba biro bedo mbura. Pok nobedo nyaka. Koro ineno jomiweyo godo gi. Magi otoche. Otoche. Magi otoche biro puonji dak e town. Tiwacho ga niya. Dhako ni ne wawacho chien chien kacha cha ni ng'ama miyo en flower. Koro in sama intie e town moro, ng'ama dwa doye, ng'a dwa donige. To kibiro ilucho ibire ok ni koro kisedhi town kucho to ibet abeta. Ah, ah, biro dichiel no mano ok rom doyo nini nikech midhi many manyiwa, mimany mipur miyo yoro do Obiro abira miyore mimany manyiwa mitim nade mano ok timre. Koro janeno mar ago erokamano nikech ng'at achiel owacho ni dhako to kiwe gweng' tiwe mana ne jo Jokor Kiwe gweng'. dala tiwe mana ne jokor gweng'. Koro ok ang'eyo kidwa ni mondo iwe jaodi ne jogweng' to bi ndiknwa ni kaka in ote moro machuok iwach ni anto mara taweyo kuma kamae kama. Eh, kata asebedo ka jaoda odak kama kama an to Betha apenji nyaka Judy seche moko dichuo tiyo Mombasa seche moko dhako tiyo kata Homa Bay koro mano to inyalo kony nang'o Dichuo tiyo Mombasa, dhako tiyo Homa dhako Bay. tiyo Homa Bay. Ato dhako kwa transfer. An akwayo transfer. Transfer ok Eh? inyal kwayo kaka Eh? iparono nikech seche moko ndike gi sirikal seche moko wachore ni To nurse. sirikal ema koro kwayo transfer ber. Nyathi jo nyaka cha nyisi gimoro achiel. Ineno e sekta moro amora kata kondiki gi sirikal kata kok ondiki gi sirikal. Ing'e ni gima ji omiyo ga luor en gima iluongo ni family. Ineno? Koro kikwayo transfer in the name of family to aneno ka gima transfer ni ni en gima idhi mi luor. Kiwacho maber ni family na ni kuma kama. Ibiro penj penjo mokwongo ibiro penji ni in ema in gi familia kae ji ma ji adi mantiere kae mantiere gi familia to tiyo atiya ka. Nitiere penjo moko bang' be seche moko kidhi kumutiye to ne gipar diriyo. Donge jogo to ni sawa to an to ayudora kok an sawa. Mano chuni atena ni dhi bet piny kuchocho Mombasa gi dichuo mondo ing'i wang'e. Eh, an to tekna an to nawacho ni kawuono to ok anyal ng'ado tol ni mondo aduog iri kanyo an to jaoda adak godo mana kumoro achiel town moro amora motere kata ogole mana koro Nairobi otere Mombasa miwachono Koro ang' ni dhi adhiya kata kode. te, kata baye mar Rwanda Rwanda kuonde madhiye kode To wiyi kik wil ni Erastus achiel achiel ma, ma jaodi ma wuod Kanoni. Nyoro nowacho ni en gima onyalo timo ne dhako. Onyalo ng'iewo ne nyathi lewni, nyithindo. Christmas. Dhako be onyalo mana nyiewo ne law chieng' Christmas. E chieng' Christmas no nyiewa nyiewa to an kode. Weche mok aweye. An amoko kode kata onyiewna dichiel e higa. Gima ang'eyo niya, Erastus nok okenda ne jokano. Mano gima dwa nanyis joneno mara maber ni an nok okenda ne jokano. To nachako be kanyisi ni ok achi kano. Achi Ichi Erastus maja ma wuod Kano. kabisa. Lakini dala to koro onego bed ni dhiye. Ah, dala ok awacho ni ok adhiye. Eh? Aha, ka inyombo kata onyuomi to inyombo ne in iwuon, not for your mother nor your father. Kik imi jonyuol misiki. Erokamano Kokech Mwangi Jare. Donge anyisi ni Erastus onyombo ne en. Kokech wuondi. Ah ah. Kendo Kokech ma dichuo maber kabisa. Eh? Wan gi osiepwa mwageno osebedo ga kolal wige moko ariyo ne en gi liel nowito babane kacha miluongo ni Atis Pesa. Owacho kanyo ni Velma amor kaneno u kanyo. Atis Pesa warwaki to wadwa ni kwa wapado moro mayom mondo watug ni nyathiwa iselale wang'wa gaming'a koro wadwa ni mondo warwakie gi pado moro ma in emikwayo. Koso nang'o nyathi nyakach? Ma en ema okwayo. Ma en ema ikwayo. Paro moro miwinjo kigombo mondo iwinje gi kawuono kaka en chieng' tich adek chieng' Ladies Night kama. To be pod onyalo mana, en be onyalo mana golo pache. En be onyalo mana golo pache. Gi Atis kaka napenjo onene. niya, ka dichuo onyuomi, ber mondo oweyi dalagi to ni en odhi tiyo buore to in idong' e dalagi. Wach ni ineno nang'o Idong' Atis? gi mama. Idong' gi min gi gi wuon gi. Gi yuoche. Nyithigi matindo ma pod dhi skul in ema ing'iyo malich. Owetegi iwinjo ka dendi ni omeji isetedo, kuon nosechiek. Koro jaodi ni nonyuomi nanyuolane koso nonyuomi ne en? Mano e topic ma wantie godo Atis jaber. Koro ndiknwa kanyo mondo imiwa pachi ni tineno ang'o nikech an to awacho niya, an ok adong' dala. Iwacho ni idhi adhiya gi wuon Ombacho, kuma onyono Kuma wuon tinyono. parwa nitie ema bete. Waduogo mana limo jodala nikech jodala be ing'e ni kidwa ni mondo luoro med bet nyathi nyakach, wabed machiegni gi jodala. Udwa charu dabar. Ucharu e yo. Koro bed abeda mabor, giwacho cha ni, yawa, to nyanya kach cha, bang' dakika mathis, yueyo moro mar dwe mar 12 maduong' cha, ati thinyori negi. Kiomo ni jogo gi kama, be holiday orumo. Bas, ichako igango nyithindi kendo idok. Koro, Mano ing'e nyithindo ni dok, eh? ing'e ni kae inenowa gi ji mopogore opogore. Nitiere joma nenowa to dak dala, to chuogi tiyo e boma. Wuog e dala, gima itimo e dala kanyo akia, kaw giki, nyis wuon pacho niya, Nyaka nane chuny onagi budho makare. Ibiro ketho ne Awinjo ng'ato ka nyaka ode. Julu wacho ok aketh gini atimo mana losoni. In ema onego bed ni ing'iyo dichuono. Beatrice Wasonga. Beatrice wa, Beatrice Wasonga onyuoma ne en. Donge iwinjo? Atis wacho ni onyuome ne ng'ano. Ok nanyuola. Erokamano Atis kabisa. Ng'ato nyuomi ne en owuon, ok onyuomi ne jodala. Koro kawuono dhi lwar kuomi koso dhi lwar kuomi? Aneno ka jomoko nitiere e page wa kae wacho ni nyaka Julu wuondo nyar Koyugi ma antiere go kani. Ase nyaka nanyombi akendi sani an gi higa mor higni 5 e keny. To jaoda osebedo ga mana ka en dala gi mamana gi babana. Pok awinjo wach moro amora. Mano iluongo ni Omondi Jakamito. Omondi Jakamito weche kuogore ni wantiere gi wach moro mikuogo. Ing'e ni alot bo mokuogi chieng' mosetiek kuoge to alot ni mit. Weche kuogore ni kabisa ok bi chalo ni mbele ka nitie mana weche moko mok anyal wacho e yamo. To danyalo wacho e yamo danyisi wache mana ni ok adwa ketho weche. To adieri maduk kaw nyadendi no sama nikaw nyadendi ni nikaw nyadendi ni nyamama bi wadhi wachak dak in e mara. Ineno? Oh, akwayo wer mar Beatrice Wasonga mora mora please. Mora mora. Oh, mora mora. Ageno ni producer winjo maber. Kindly ketnwa standby wer mar Beatrice Wasonga. Maybe ang' noketne kata bang'e ka wasetieko Kwadhi e kanyo. yueyo moro kanyo mathis to ketne. Aya, koro atemo wacho ni janeno mowuoyo no. Jakamito Omondi. Jakamito. Jakamito sama nikawo nyadendi ni, nyiso nyadendi maber ni ato koro aneno ka sa oromo. Nyamama wachake gimoro miluongo nang'o ni dak. Wachake. Ok ni bi wachak ganyuola. Wachak ji adi? Ji ariyo. Seche moko uchake ji ariyo, kaka kata nyathi kata achiel ema onge. Uchak. Koro ang'o mikawo nyadendi ni tiweye dala? Jakamito kamoro amora ma nitie. Nyathi nyaka chan tadagi. Itamori? An To to wacho ni ok gisedak higa 5 e keny. To pok oneno gimoro amora, lweny moro amora pok ogoyo. Koro gimoro biro mana timore ni ibiro fwenyo gimoro miyuag ang'e. Kendo mana mineno owetegi modendo ni kayuoche mineno migene godo ni. Ema chieng' moro weche biro bet maliet. To onge wach an ka weche obet maliet ti chopira ka ibudho makare abiro paro ni tarik ma kawuono mana wache wach ni Tarik 8. Tarik 8 dwe mar 5 kanyisi maber ni osiepa kendo nyathiwa kendo jachunyona gi wadwa. Kik item we dhako chien ma poch. Ma en ang'o? Poch. Poch en gima iwuotho godo Handbag. ok ibol piny. Utalala wa. Nikech oting'o gima long'o e iye kanyo. An to mano e gima aneno. An adak kode. Ok idhi dala. Ok adhi dala. Ero soma malich Atis pesa ondiko ni. Atis pesa wuoyo kanyo. Ati osiepa no, Velma, awacho adier kabisa. Owacho. Owacho adier kabisa. Dichuo konyuoma to ne en akia pinge. Okia pinge. Nyako dhi adhiya, mano temo wacho ni en ka dichuo okawe. Nyako dhi adhiya obed gi dichuo kuma dichuo tiye ni. Okia pingo. Awacho adi. Nanyisi maber ni kawuono Okia awacho adi. pingi nyaka Juli. Ok opinga. Regan pod wacho niya, Atis pesa pole sana, bed gi yie. Yie mar ang'o Regan kendo ma Atis pesa obed go? Mano aparo ni liel manyocha oa e chien kanyo. Liel manyocha oa e chien kanyo. Atis, okay. Koro dong' ninjo ka nyisi ni sama dichuo ni okendo, an ok okenda na anyuolane. Okende ne Erastus wuod Kamito. Erastus kigola ka Julu tigola ne in. An kik itim ni gola ka Julu na anyuolani. Mano to ok dagre, mano anyisi nono, mano ok dagre. Igola ni in ema ayie kodi, ang'eyo jokano nikech in. Dokinde jokano kiaya, bambe da kiagi. Nyathi nyaka. Ituo ni mane gima iparo gi kaka inene? An mane gima paro to kendo mane kaka nene. Wan kod Rose Lilian ka wuok Nakuru wacho kanyo ni mosna jaber ma nyaka Julu no. Jaber no owacho adier nikech dichuo en ng'at ma ok wene kata 1 meter. En aena ng'at ma ibedo godo machiegni. Nono tiringo oko mar ndara. Hey! Regan ok anyal weyo dhako dala. Kik item osiepa. Kik item malich. Jo semechego lich. Nanyisi ni semechego gin otoche. Otoche madongo kik item ni weyo dhako dala. Ah, Gigi nanyisi nyathi nyakach. Eh? Gigi nanyisi kata in kik chieng' moro ng'ato weyi dala. Nikech ang'o? Nidwa bero wang'a. Anyuola onge gi erokamano. An adak dala, ne janeno ma kamoro amora, an an chi dala. An nyaka dag dala. Aya, koro onge wach wadhi e yueyo moro matin wabud e duondwa to ka waduogo to wadhi mana gi twak kik iwuogi ora ora ote machuok gol pachi to pado be kwawa mondo watugni Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo.